wachwalonwa kokalo yore waduto te mag tudruok okinyi makawuono wawinja ne pachgi kokalo kaluwore kod gino magiwacho kuonde mopogore opogore magineno. Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni wach usuru ma jo payslip affect nyaka ohala nikech koro oganda ng'iepo matin unlike chon. Sani jal mondiki winjo matek. Odhi mbele gocho ni chiegni nus mar osache dhi ne sirikal. Mbele ka oganda nyalo weyo tije andika odonje ohala. Penjna CPA ni kaluwore gi lwasi marach mar ohala kaluwore gi usuru. Owinjo jo ohala otim ang'o mondo ober ohande kik podh. Ere kaka wanyalo tiyo gi pesa ohala e yo makare. Aluwo twak ka anu moja enako. Mano penjo maliw ahinya. Injinia Lazaro Kanyambok bende wacho ni wan kaka jopiny ok waluoro chulo usuru, wan kod good understanding ni pinya bedo funded mana kod usuru. Odhi mbele kocho ni lakini pinje machalo kaka Dubai ne obedo piny ma oyudo ni geographical map oketogi e international shipping lane, then natural resources magin go at their disposal en long beaches kod world class deepest ports. Odhi mbele kocho ni jogi ne oyao their ports free for international shipping. Gino keto Dubai amongst world economic powerhouse. Koro Kenya ka wan kod several resources. Gima walak en good policies and manpower. Piny mane oyudo independence almost 60 years back ok ber kapodi e chiro ma pinje use mwandugi to gin gi export nothing in return. Mano Injinia Lazaro Kanyambok mar Kariobangi Jamaguye Kanyade. Erokamano ahinya kuom ote makamano. Honorable Byron Akiru bende wacho ni watching live from Mombasa, and greetings to you Joyce Odur and also to our visitors in the studio. Wakaomos, to me wacho ni I keep asking myself a question: why taxing people and there is no profits in the collection of tax? Wacho ni while business ladies and men are going down in their businesses through the overtaxation, it's our right and we agree we should pay tax. Odhi mbele kocho ni but there are ways of collecting tax not to overtax our people with small businesses which help them put food on the table, but the tax is being collected. But our country, Kenya, can still not run the economy. Where are the tax being collected going to? Magomana moko kuom ote ma joneno magwa chwalonwa kokale yore waduto te mag tudruok okinyi makao. Nitiere penjo moro mabende janeno moro penjo to moli na paro ni anyisi ni mana paro moro ge kumoro kapok ne wadhi e kaunti ma Migori. Kinyalo mana dhi mbele kod paro mani nitiere godo kaachiel kod penjo mabende Ruth Nyathi Ochieng' openjo kanyo ni ere kaka johala nyalo nini owacho ka ni penjna CPA ni kaluwore gi lwasi marach mar ohala kaluwore gi osuru ja ohala timang'o mondo ber ohande. Molin. Erokamano Joyce. Aparo ni ja ohala nyalo timo gik mang'eny mondo ber ohala. Kuom ranyisi ka in ng'ano maloko ohala kata ka in ng'ano maloko ohala kaka wach ni in ng'ama uso gige mine like cosmetics kata boutique, inyalo timo gimiluongo ni tiyo kod mbui mondo itim marketing. Koro oki usa kata ka in e boma mar Mombasa kucho, tinyalo uso ne kata ng'ato giri ka en Kisumu kata en Kisii kata en Nyamira e yor mbui. Koro inyalo timo gimiluongo ni online marketing and online sales. So mano en achiel kuom yo minyalo bero godo ohandi. Mar ariyo, inyalo bende timo bero ohala ka itimo gik moko kaka temo mondo iduok piny cost ma in godo gi control. Ka moro ne ikao space kata maduong' mitime ohala to ineno ka space no inyalo dhi e digital space. Koro inyalo duoko physical premise no piny mondo iloka inyalo dhi kata ikao gige ni gikete ot to iloko digitally, so okichul rent and kata cost moko mang'eny kata transport kidhi kar tich nikech itiye odi. And then jimoko kata ka samoro in kata fundi in kata ng'ado bero ohandi e yor lando tiji, nikech ka ok ilando tich samoro ng'ato ok nyal ng'eyo ni in fundi maber mondo ji ong'e gimitimo. Koro wakawo advantage mar digital space mondo watim godo loko mar nyasani miluongo ni online sales.
Bang' mano aparo ni jawinjo moro bende wacho ni pek ji winjo mana nikech oshuru igolo to ok gine gima oshuru ni timo. Emomiyo na wacho chien kacha ni gima nyaka sirikal koro nyaka tim. Na wacho ni kaka jalony oshuru to nyaka choki nikech ka ok sirikal ochoko oshuru to onge kaka sirikal nyalo chwalo tije mage mondo mi japiny owinj maber. Koro kosechoko osuru ni, shida ma wan godo kaka piny Kenya en ni wabedo kod gimiluongo ni trust deficit. Nyiso ni japiny ok nigi geno ni osuru mochoki ibro kete tich makare. To kama inyalo losi mondo mi pesa otiye yo makare, to an gadieri ni kata de bed ni ichoko osuru man malo to waneno ber, to ji ok nyal bedo kanigi pek ahinya. Ka ochoko osuru mar kata ka levy miluongo ni mar shacha, to nego bed ni ka adhi osiptal kata ka mama na machulo ne sha odhi osiptal to yudo thieth yo makare e lwasi maber, osiptal maler, yedhe nitie, dakteche bende nitie mathietho, ok abi winjo pek. Abro wacho ni aneno ber mar pesa mana golo mar shacha. Koro e yo machuok ahinya en ni ka oshuru nyaka gol to wakawe kendo wakete tich makare. Gima ng'eyo ni oshuru onge gimoro miluongo ni quid pro quo. Tiende ni kigolo $1,000,000 to igen ni sirikal bro timo ni tim moro kata nyayo ni chwalo ni tich moro mar sirikal maromo $1,000,000. Kata kamano nyaka warom kamoro mondo mi ane matin ni pesa nano tiyo yo makare. Koro gima nyaka watim ni kik wawinje gik moko mag corruption ni pesa makama olale agulu makama, dul makama owito pesa makama, ng'ane no maki no chamo pesa makama. Mago gin gik magoyo chuny japiny kendo miyo japiny nyosore kuom golo ushuru. Koro kamago inyalo losi to an gadieri ni kaka Kenya wanyalo timo maber. Jawinjo moro, janeno moro kata jawinjo moro owacho chien kata ni bende gima chandowa en ni ok watim gimiluongo ni export. Wabedo mana joma ng'iyo gik moko, wang'iyo gik moko to ok water gik moko e pinje maoko mondo wayud gimiluongo ni foreign exchange gain. Magi ka ok timbre to nyiso ni wabiro siko ka wamanyo mana dola, wakawo pesa watero oko, wamiyo jok moko to wan onge gima biro nwa. Chien kucho piny mar Kenya en exporter maber mar gik moko kaka olemo, kaka maua gi gik machalo kamano. Ma osedok piny nikech kembe mang'eny manyocha timo gigo e gwenge mag Naivasha kura, moko oseloro, moko oduoko production level margi piny, to ma nyiso mana ni nikech nengo mar timo ohala mar loso maua no moditere pinje maoko ni malo. Koro ka en malo kamano miyo ok ginyal timo production level man malo cha mondo watim exportation. Kembe wa mang'eny bende manyocha maloso gik moko ma iluongo ni manufacturing, bende moko kuomgi oseduoko level magi piny mana nikech gima ne wawacho cha ni pek mar timo ohala kata pek mar loso mwandugo e piny Kenya ka. Koro ibo yudo ni gidhi giomo moselosi, giri package kaito giuso. To sama giomo moselosi ma giri package no, nyiso ni ok ginyal ndiko japiny Kenya mondo yud tich, mondo japiny Kenya ni okony family ne, mondo japiny Kenya ni odhi ong'iepe duka mondo sirikal mar Kenya oyud gimiluongo ni VAT cha. Koro gigi otudore ahinya, emomiyo na wacho ni kaka moro inyore to multiply effect manase wacho cha e weche mag economics miyo gigo ok nyal dhi e yo makare. En gi tudruok e yo koro oshuru michoko te giko higane, tiende ni target collection mar oshuru gi KRA kaito gi tije ma sirikal nyalo chwalo. E wacho ni ka jatich oyudo pesa mapiny, abro ng'isi kuom ranyisi sirikande mag gwenge sani ni matek. Kanyocha chien kucho pesa odeko ma mshahara ne ok obiro kuom dweche 3 moluwore. King'iyo kata jo ohala manyocha loko e sirikande mag gwenge go, isiko kiwuoyo gi ng'ato to wacho mana ni pesa onge. Tang'o momiyo pesa onge? Nikech government is the highest spender. Sama ushuru ok ochokore yo makare, nyiso ni pesa ma government tiyo godo mondo release economy cha onge. Ko onge to kata mana jo loko ohala ma piny go ok nyal timore nade, ok nyal timo ohala nikech gionge joma nyalo ng'iyo gige gigo. Koro mano bende nyalo tude yor bero ohala mar joma loko ohala matindo. Kise loko ohala moro kuom kinde malach, tineno ka ohala no koro ok timre nade,
ok tim maber, inyalo timo gimiluongo ni shift, inyalo timo diversification, imede gi ohala machielo mondo obuge mano. Itimo mano king'iyo ni ka piny mar Kenya nigi shida kuom disposable income, nyiso ni jogo manie e sekta kata ja ohala matin maloko gik moko ma ok gin gik mitiyogo sa ka sa, iluongo ni ok gin basic needs, ok bi bedo ni ohala no ok nyal bedo maber kidhi mbele, nikech ji mang'eny kokoso pesa. Ka an gi siling 40,000 taloso gimiluongo ni priority list, to an gi school fees, to an gi jatuo, to an gi chiemo, to an gi law madwa ng'iewo. Ng'e ni jalaw ni emok dhi yudo pesa, abro pongo chulo school fees kan moro kata ter jatuo hospital kata ng'iewo chiemo. Koro nyiso ni kanyo iloko kata ohand lewni kata gige nyidendi mag bergi, inyalo mede kata gi ohala moko mag kothe kata chiemo, nikech chiemo to nyaka wachiem kata pesa onge. To koro ok wanyal chamo luxury, wanyalo chamo gik moko ma koro nyaka wacham, maybe ng'iewo mana breakfast moro matin maber, ok ni dhi chiemo oko kata e hotel, and so on and so forth. Koro gik ailago gin gik ma koro nyaka ing'i matut ni to ohandi ni ere kaka okonyo e sama koro wadhi mbele ka pesa odok piny e lwet japiny, ni bende gik ma uso gi ji biro ng'iewo ka gionge kod pesa. Ilero kanyo makare ahinya Molin ka intiere kaunti ma Kisumu. Mano bende makela e penja ne Arthur Tito ja ohala montiere gode e studio kae okinyi maka uninjo kanyo kaka Molin otemo somo riekni mopogore ma jo ohala matindo nyalo tiyo godo sani kata bedo ni ngima tek kendo usuru nyalo bedo no bembu. Bende nitiere rieko moko ma isechoko mar mondo mi iti gode ohala mari, mar mondo mi idhi mbele kod timo ohala kata bedo ni tek to tek gi sani, nikech kuonde moko kata sani mitime ohala kidhi kuro tiyudo ka jo ohala moko sani ok dwa kata no chul gi e yor simu. Giwacho ni kionge cash to either gidwa ni i withdraw to weche mag kata chule pay bill moko sani ok dwa. Giwacho ni ing'ado omenda mathoth ahinya kanyo, koro either withdraw imiya kata kin gi cash to miya. In seche moko isebiro gi riekni mage mar mondo mi ine kaka inyalo survive e kindegi. Number 1, nyaka you reduce your spendings. Seche misa reduce your spendings, kane in ng'at ma ohero out, koro i cut your outing. Kopo ni itimo ohala to ok ineno ka iyudo profit maber, the first thing ma nyaka itim en ni nyaka to koro idhi e social media for networking, kaka koro wan kodi kani. Koro nyaka koro wadhi e social media mondo watim marketing, mondo gige wa ma wauso mane ok usre ka omed dhi alanda. To tabu ma wan go Joyce en nyaka wach adieri. Kenya wan marach, especially on policy issues. Gik ma wang'iewo kuwuok e pinje ma oko, especially kaka landlocked countries machalo kaka Sudan gi Uganda. I mention gi nikech gin ema an gi interest kod gi sana. Gik ma wakawo Uganda, Kampala, iyudo ni giwuok mana e Kenya ka giwuok Mombasa, ka giwuok e pinje ma oko. Matiende ni ka idwa ng'iewo law, the cheapest or this vibeti ma utiyo godo mag joma nyiri, iyudo ni the cheapest vibeti gi giwuok mana Kampala, to Kampala giwuok ka giwuok Mombasa. Ineno koro giluoro kama. Why kaka wan jo Kenya ok wanya golo gi Mombasa? Nikech wan jo Mombasa, wan jo Kenya, kocha en expensive. Kodhi Uganda dhi lower it because the duty, the tax matimore Uganda, you cannot compare matimore Kenya ka. Mano ema kila wacho ni government nyaka support business for it to have some yuto maber mondo odong Kenya. Seche ma ikelo tax mang'eny ne jo Kenya, ng'eni kata in revenue ok idhi collect, nikech onge ng'ama dhi timo business. To ki support small businesses kaka mara, isupporta ma ok iket na high taxes,
okibini siko ni dwaro documents ma government be kata kuponi aketogi to bokine chenro moro maber ma government mi manyalo inua iju ng'eni kanyo wawuondore. Yes. Korka kori FCPA Bernard Siero japiny ma kawaida o survive yo machalo nade ng'ama ok en ja ohala to seche moko en omenda moyudo miso dwecha ema okete geno mare kende monego bed notime budget mar seche moko sani kobedo piny to kong'iye to seche moko onyalo yudo rem moro kalo ni pesa masani ng'ado ng'eny ahinya ma oloyo mano modongo. Japiny onyalo adjust yo machalo nade mar mondo mi adira sani to wanyalo wacho ni en tough economic times. Erokamano Joyce, aparo ni kuom jo payslip en a bit of a challenge nikech unless kinyalo timo iluongo nango side hustles mondo iyud additional income or kinyalo supplement by having kata kindi gi subsistence farming moko kasa tindo wacho ni nitiere the concept mag vertical farmings gi maybe possible areas where Maginyalo make their own production of some of the basic things like food and such like, so that Nyalo produce a kind. But you see, man can only happen to maybe the environment setting it can be done. But for the vast majority, put in a challenge to gimata moachos ani gimanyalo konyo small business people, the traders. Again, maybe in view of changes masani timre mag tax again. Any small traders nyaka ngika ginyalo biro to gimilo tax planning gibende. Yeah, tax planning. Kichokeleka sani kambe madongo gin gi tax planning, ginyalo timo tax planning. And ka gin gi dispute gi KRA, gingeka gin gi tax advisor manyalo konyo gi. Even down to sani the problem mantiere ni ka KRA for instance. You know, not always the KRA is right in terms of levying especially additional taxes. Samoro ginyalo ga bedo ni giketo gitiyo gi let's say M-Pesa statement or bank statement as a basis of taxing. To you don't need a small trader cha. In resolve the tax dispute. It'll be at a disadvantage. Yet king big companies and they do it every day. Saniki the tax appeals tribunal opong pile. That's the thing we do every day. You know jintier kanyoma dispute bedo dispute carry. But my concern has always been about ngamatencha, a small taxpayer. Kin gi dispute ni carry. How do you about it? You know bedo teach tax sana. One Of course, maybe the first assessment, in the first chance, appealing within KRA itself, self-review. In most cases, they can resolve issues. So you know, kind of small taxpayer, a trader, did got a small dispute, maybe at less than 20,000 shillings. So, when the tax appeals tribunal, when they lodge, the memorandum of appeal, they get 20,000. Korojisane ningama maybe dispute mari ki KRA and maybe 15,000. Koribo ibo di chulo 20,000 munde ya appeal against over payment tax nini mar 15,000. Okay, baga some of the challenges, but maybe they need to check going forward when they come up with this measure, which are good, but they should also have safeguards to ensure the small traders have got also an avenue. Maginyalo process go maybe their challenges and things like disputes, without being hindered. The cost of the cost. For the ordinary company, for the big companies, 20,000 is not a big amount. They need to pay to lodge their memorandum of appeal, but that cannot be said of everybody else. But maybe may have a small amount, and that's what I was trying to say. It's a good initiative, but they need to look at it when they implement in a way give it fair to they ensure whatever is tax is the income, not just the transactional, just the transactional part.
Adwa ni mak paro no gi kanyo wadhi e yweyo matin mondi kwa wuok e yweyo wabobedo kwa tudre ko jafombo mare county ma Kisumu Millicent Adhiambo mar mondo mi wawinja ne ni to jo Kisumu wacho nango ko tudore kod usuru mabembo jopiny be nabu mi thuolo mar mondo mi e wach paro manyisi mar mondo mi mak kata kamano nyaka Ramogi Ajwang kik idhi mabor. My name is John Dungu Mwangi from Subukia. I've been participating in Aviator for quite some time. I've been praying that one day luck will be on my side. I will continue playing because there are stakes there that are higher than what I got. I won big on Shabiki Aviator. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Safaricom kwa ushirikiano na Royal Media Services tunakuletea Safaricom Sambaza Furaha Caravan Rift Valley Edition kuanzia tarehe 11 hadi tarehe 17 Novemba mwaka huu. Mzazi William Tuba, Vincent Atea, Inspector Mwala, Munai Generali kutoka Radio Citizen na Justina, Judith JB, Olchore na DJ Wanapoi kutoka Chamge FM watakuwepo na zawadi pamoja na ofa maalum kutoka Safaricom, huku Olesos Melodies Second Junior na Vicky Brilliance wakiwakilisha kwenye burudani. Kesho tarehe 12 Novemba Safaricom Sambaza Furaha Caravan Rift Valley Edition itaanzia maeneo ya Kapkeit na kuelekea Litein Ngoina Road, Kabianga, Sosiot, Kapsoit na kumalizikia maeneo ya Kericho Town. Njoo tujumuike na kusherehekea pamoja msimu huu wa sherehe kwenye Safaricom Sambaza Furaha Caravan kwa hisani ya Safaricom na Royal Media Services. Ma echenro makeloni danji maliet. Ma echenro makeloni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kawuono ngol moral mar ndakel belo kaka winjore. Ma echenro makeloni duond yawuoto nagi. To wakwa rowere bende kiyudo matin kik icham te. Ikungo. Duond mine. Kaja odi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kodo hala. Gimotimo as a fashion house, we measure in both ladies gichuo. Mane mbak ndalo, chakre wuok tich nyaka tich abich, saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. The home of discounts inakuletea this week's Mama Safi package from Quickmart. For only 906 shillings, utapata 1 kg powder detergent at 329 bob, 800 grams bar soap at 149 bob, 4-pack white tissue paper at 189 bob, 140 grams toothpaste at 199 bob. Hizi zote ni less than 1,000 shillings, meaning utasave 219 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Choose Quickmart, then select Mama Safi. Lipa na ukishalipa utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, home of discount. Bali Adventure na View Travel. Explore the vibrant culture, pristine beaches, and the serene landscapes. Enjoy Kuta or Nusa Dua, Gili Trawangan, and Ubud. Ride a horse cart and hop between islands by a fast boat. Escape to Bali's paradise for 8 days, starting from $2,067 USD per person sharing. Angukia deals moto na View Travel. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover.
Machiegni kendo nyakwara Mugia Juang mar mondo mi wadhi mbele kotwak mar wechendo mar mbako romo kata kamano asingo ni nabo bedo atudora kod jafombo marwa e kaunti ma Kisumu. Oyore Millicent Adhiambo ichio nade kaunti ma Kisumu inyalo nyisowa ni okinyi ma kawuono itudori kodwa ka intiere kanye kaunti ma Kisumu kaiti bag twaka kod jodaka ma kama intiere mar mondo mi ngiswa ne to ginto wach mar usuru ni ginene yo machalo nade. Millicent. Ero kamano yonya Joyce, achiel kachiel kwa wuok e gweng' ma Usoma mondo mi watwak kod kotengo kod thor wach ma wan go kinyi ma kawuono mbako romo kotengo kod wach osuru manenore ni sani obembo jopiny. Mabende adwa ni awuo kod jopiny makaendi mondo ginyiswa pachgi mondo ginyiswa to ginto ka ging'iyo kotengo kod weche mag osuru masani nitiere NSSF, nitie pay, nitie VAT, nitiere mar SHIF mabende sani omedi. Ngimagi chalo nade mana machiegni kadwa ni alos kodu mana mapiyo piyo unyalo mana choru machiegni kaendi mondo lerna ni to kaka achiel kuom jopiny ma Usoma kaendi sani waneno ka weche osuru chal ka gima obembo jopiny ahinya to waneno ka kopogore kod machon kaka ne wan gi NSSF, pay kod VAT, housing levy benika, SHIF benika. Inyalo wachango kotengo kod wach osuru kotengo kod otese kata king'iyo salary mari ka sama iseyudo pesa ko miso dwe nge kameri chagi nyingi bawa makni ginyinga iluonga ni Elizabeth Mbori an jadak ma Usoma. Ka wadwa wuoye wach mar usuru masani ni wach mar usuru obembowa nikech wan gi udi wachulo, wan gi land rate wachulo. Koro kata ni puonjo nyathini to nyathini no ok nen ni puonje, onyalo wuoyo ni ko wacho ni mama gik machulo ng'eny ma koro onge kata pesa ma kowni. Koro wan wasika sika jomodhier to nyithindo bende ne wapuonjo, wasika sika joma chandore e Usoma ka to nyithindo bende wapuonjo. Gimoro biro kanisha gisi shagi shini kati timo registration oko chop maber. Koro kidie ginene kidie thieth osiptal iyudo ka nyingi onge system, onge kaka iter japtuo ni mondo timne nade opothiedhre. Koro iduogo gi jatuo kendo kileo go nikech pesa bende ionge godo midhi chulo, nikech kok idonje SHA kata SHI to ok thiedhi osiptal. Iduoga duoga ka in jatuo kech bende negi nyathini iseoro, nyathi be onge gima yudi nikech chulo osuru. Inyiew sabun ichulo osuru, inyiew alot ichulo osuru. Koro osuru oromo chunywa, waonge kaka dwa tim. Jo sirikal mondo timwa nade ong'i kaka nyalo timonwa, waonge kaka dwa tim. Wan wasebeto mon moti to wadhier bende, dhier gi tuo ok nyal medre. Ero kamano yonya machiegni nyalo wachamo ni kamera chagi nyingi. Nyinga iluongo Dan Samuel Menya, awuok e gweng' mar Usoma. Usoma ka wasebedo gi tich matek sana. Ngech kaluwore kata gi MCA marwa man watero, yore wantiere go ka yore rach. To kata kaka ne gi watero gi pop neno gi kata ka gi potabura moro timore Usoma ka kwano gi. Koro bedo ni to ka usuru be inyo waka. Kan watero jowa gi dongine monego bed gi koda. Ni mana gine campaign magitimo gin gitimo mana campaign mana mar tero weche moko ma mbele mar ng'iyo kaka Raila timang'o magi gik magidhigo mbele. To wan jopiny kama notero gi to ging'inwa dongruok e bwo Usoma kae. Koro moloyo akwa jotendwa mane watero ni mondo mi gichung'e kodwa wahinyore, warito gi ni ka koro kochopo odiechieng' ma gibiro dwaro kendo gibiro duogo irwa to wan gadier ni ka giduogo ma en tamugi gibiro chamo mana achiel mondo mi wang'i mondo mi wayud jatelo manyalo chungi Usoma. In kaka kaluwore gi tich mitimo osuru obembe yo machalo nade? An kaka an jago apiko osuru obemba ngech kine gimoro amora midhi nyiewo osuru ng'ada, moloyo mobe kirigoyo osuru ng'ada. Koro antie nyaka nyithindo madhi skul to osuru pod ni mana malo, otama kata kaka nyalo timo kata ng'ama nyalo ringo midhi ire manyalo konyi onge. Koro akia kaka Usoma ka ochung'. Ero kamano yonya machiegni. Ero kamano. An iluonga ni Lea Ugonda, an nya Usoma ka kendo ma en dalawa. Koro abiro an gi mama tuo, abiro mondo mi akawe ndatere osuptal. To mana kaka osewachi weche mag thieth nikech mama nyocha wachulo ne NHIF. Kendo NHIF ni nyocha dhi kodwa maber nikech en gi tuoche ma iluongo ni chronic illnesses, tuoche mag pressure ang'o. Koro ka dwago simo to japiko tere osuptal mano yiero titimruok nadi osiptal dio ok nyal thiedhe nikech pesa nwachulo ma NHIF nopong'. Sani koro ing'eyo ni NHIF timre nade onge wa register, wasetemo register chakre nyoro nyabika onge kwatero pesa be timre nade onge nikech an yuan na jatich to ticha matiyo no msara ayudo no ing'ade house levy ing'ade
dhano onge gimodong ofuku manyalo thieth pokonyogo kata kamana sirikal ni joma chal kaka koro mamana gi ng'eni watho to wadhi tho wate itho jonyuolni gi nyithindi gi nyaka be kochutin save to kar mondo mi giduog piny ka mondo ging'e ni jopiny ywaga nyocha tero nyathi be matin ma ja higa bit nyocha wan gi Linda mama nyithindo mane boy higni 5 e sirikal mokalo ni nono sani ka nyocha odhi ogona simu ni dwaro siling 100 siling 500 nyathi ma jen biche 5 koro manyiso ni kara wachomo kanyi sirikal ochomo kodwa kure to jotelo mane yierinwa ka gibete bunge to giloso mana weche makonyogi kaka igolo Gachagua mago ne gitimo maber ahinya to wacho su nyowa manego waka wach shani nikech awinjo kata ka giwuoyo tiwacho ni gigo oseloso to system no ok ti onge gimoro amora manyalo konyo ji koro kaka ansa kaka tin mama notimre nade otama pesa be nyasa chulo atimo nang'o koro erokamano machiegni minyalo wacho ang'o wacho suru kaka jal matiyo mokwongo an iluonga ni Dorothy Atieno achi gweng'ni mokwongo gima nyalo wacho mahinya ahinya wan mon matindo e sani wanyuol chien kucho nyicha watiyo gi kadi mar NHIF to sani kidhi e osiptal tinyisi ni dog chien to bende chak jipanga chon ik pesa midhi ikori kaka kinyuol koro wan gi tich matek kaka wan mon matindo wadhi dok nyuol e udi to wadhi kelonwa chandruok mano e gima nyalo wacho wacho shuri nyalo wacho ang'o koluwore kod ka kit ngima midago gigo ma ing'ado wacho shuru to inyoma kata kidhi mane duka teno shuru kidhi e skul teno shuru kata mana pesa kioro to nyaka ging'adi koro wainyore wan piny kae mana katieko mapiyo nyalo wacho ang'o weche mag osuru NSSF VAT housing levy chief SHA an iluonga ni Peter Madero Gonda am jadak mar Usoma to wach mar osuru inyowa kabisa nikech kata mana NHIF SHA ma iwacho ni kata registration mare ok wang'eyo maber kaka halo nikech en gima kirejista tiyudo ni ka in gi chwe e ot tichudo mopogore ng'ato machudo koro jogi onego losnwa maber ahinya sirikal nowe ni sirikal dhi konyo maber to kar wayudo ka enena wane ma kendo koro giloko wawo ginene koro waywak kanya ahinya sani king'iyo payslip mari inyalo wacho nade bende inyalo timo gigo mane inya timo chon kaluwore kod kaka ning'ado osuru chon gi sani ok wanyal nikech kiyudo payslip tiyudo ka ong'ade saidi ma ok inyal nikech king'iyo kata mana kigolo kata mana yore thieth skul gi kaka nyithindo ginene ngima ohingowa jokama ngima ohingowa wan mana gima waywak mana kamano Joyce winjo paro mopogore kowuok kuom jopiny mawuok e gweng' ma Usoma kiwinjo ka giywago weche mag oshuru ahinya to kotenore kod wach mar SHA kod SHIF magiwacho ni tiyo be ok oti malong'o ka idhi e ute thieth to ieno bende korka sirikal e wi oshuru bende ing'ade ne jogo mosetemo andikore mondo mi gibed achiel kuom jogo matiyo go kumba mar thieth manyien mar SHIF kata SHA omiyo ywak gi maduong' en mana mondo sirikal ong'ane kaka nyalo konyo chumi ma pacho kae ni mondo oshuru owe bembo jopiny kionge penjo taduoko ni studio mondo idhi nyime kod mbaka oromo mar oshuru obembo jo Kenya Joyce Nkwumi Kamana ahinya Millicent Adhiambo ka intiere kaunti ma Kisumu jodak e kaunti ma Kisumu kono lero ka yo makare midhiero magikale kalure kod usuru mathoth masani koro ing'ado kuom jopiny wageno ni sirikal biro bedo ka keto kata chenro makare mar kaka jopiny nyalo yudo chenro mabeyo kata bedo ni nitiere usuru mathoth ma ing'ado kuom jopiny mar mondo mi chenro ahinya to mano mar thieth masani koro biro kod kuma manyien mar thieth jopiny oyudane thieth e yo maber maonge ng'ikruok moro amora no kwadong kod thuolo matin ahinya to watieko twak maro kinyi makawuono FCPA Bernard Siro wachni mogik ka watieko mana mapiyo piyo katieko kendo kaka neno kaka jo gineno jopiny wacho shida maduong' mantiere en ni kaka wach mar health ni obende kano nyocho kel sani ji chulo pesa mang'eny mar health to benefits ogin commensurate koro mano to me mano shida maduong' sana dware sirikal ong'in mondo gite mang'ono to me the idea was very good mar kelo nini magiwacho ni negikelo the 4 different levels ma inyalo biro treated at at the primary level those facilities and then mondo cover everybody even for emergency treatment and all that but the funding mobido allocated for them podo kunyal is not adequate koro mago gin shida mo podo oyudo sani erokamano mogik anyana wacho ni mogik no makama kage kaja duogo mar mondo mi wach mogik koro adwani wadhi mana mapiyo piyo e kaunti ma Mombasa watude ko jafombo maro e kaunti ma Mombasa oyawre joja oko ka intiere kaunti ma Mombasa ichiew nade to ng'ura mar jodak ma Mombasa en mane kotudore koda stadium ma gedo mare otamre rumo nyaka sani aoko
Erokamano ahinya, mana kaka iwacho no, gin jodak ma alworane matononoka makoni kawuono giwuok oko mar chwalo ng'ur margi ka gibago ng'anyo mamuol ka giseyo wach rem mar Tend County ma Mombasa tieko alapne mar tuke. Gikoni nyaka sani endi county ma Mombasa nyaka sani onge pap moyiedhi minyalo timie tuke mopogore, ka gikoni ranyisi en jotugo mag Bandari mane obedo mana gitugo dhi okwayo mana pap e county Balibamba mar Kwale, ka gikoni ka nitiere pap manochak gero nyaka sani poko tiek pauni. Kora adwa mana uone gimoko kuom gika mondo ginyiswa ni to ng'ur man. Karibu sana, tunazungumza na Ramogi TV. Labda tueleze tu kama mkazi wa eneo hili na pia kama mshikadau katika masuala ya michezo, kilio chenu ni kipi? Kwa majina naitwa Profesa Naman. Kwa kweli kilio chetu, zimetumika pesa nyingi sana katika uwanja huu Mombasa Municipal Stadium. Lakini tunavyoona pesa zilizotumika na hali ya uwanja ambao huko ni tofauti. Kwamba tulipokuwa na waziri Bwana Mbane alituambia ni 5 million, na bunge la Senate lilipokuja lilikiri the same, lakini hatuoni chochote. Na ajabu ya kwamba wao county government ya Mombasa wanawekeza kwa viwanja gushi. Kwa mfano kiwanja cha Kongowea wamefanya renovation ya 30 million. Changamu wamewekeza 30 million. Na Likoni 30 million. Sasa kwa nini sifada wasiwekeze na hapa? Kwa sababu ili vijana wale migokaa na waburuze unga ndani ya Mombasa. Si vijana wainuke talanta za michezo. Hapana. Ili kumaliza vijana, kwa sababu leo tunaona wanasiasa hawa ambao tuko nao sisi na Mombasa County wanaanzisha michezo ya mpira vumbi. Viwanja ambavyo havieleweki. Kwamba ati leo tunaona Mama Haki Cup, tunaona Profesa Namani Cup, tunaona Shipeta Cup. For what? Na iko hapa Mombasa Municipal Stadium. Nikimalizia ndugu yangu ya kwamba kitu kinachonitia uchungu mimi ndani ya Mombasa County kwamba governor alituambia utawala ulioisha tuuache, huu uwanja utaendelea kujengwa. Lakini mpaka leo governor maswala haya anayakimbia. Sasa sisi tunashindwa, governor huyu wa Mombasa pia yeye amekula hii pesa ama hii pesa imeenda wapi? Ndipo tunataka kujua governor hii pesa imeenda wapi. Wacha tupatie hisia zako. People power. Kwa majina ni Mathias Shipeta kutoka shirika la Haki Afrika, na tumekuja hapa kama stakeholders wa masuala ya sports. Tumekuja hapa kama watetezi wa haki za kibinadamu kwa sababu imegharimu sasa miaka karibu 10 na this stadium mwenye kandarasi alipewa ilikuwa 2019. Stadium yote ilikuwa cost 1.8 billion. Tunavozungumza 600 million, tulimsikia former governor akisema 600 million ilitumika, ambayo imefanya 35%. Na tumekuja tukakagua hiyo 35%, we don't see it kama iko sufficient. So sisi tumekuja kushinikiza serikali, enough is enough. Wamalize hii stadium. Kandarasi walipewa, pesa walipeleka kwa COVID ama walipeleka wapi? Stadium ni muhimu katika Mombasa. Vijana wetu hawawezi kukuza talanta zao tunavozungumza kwa sababu ya hii stadium. Harambee Stars inaenda kucheza nchi kama Malawi. Harambee Stars timu yetu ingekuwa imecheza katika stadium kama hii ya Mombasa. Kwale Stadium tumeona imemaliziwa juzi walipokuwa wanataka kufanya Mashujaa Day. When will this stadium itamalizika lini? We are Mombasa residents. Tumekuja kama wenye hii stadium. Stakeholders wa hii stadium. 1.8 imemalizika, imepelekwa kwingine kwa COVID na mambo mengine. But tunataka hii stadium imaliziwe. Tunajua kuna njama, ikiwa hii stadium yetu imeachwa hivi, watakuja wapeane ardhi hii kwa mambo ya housing. Na hiyo mambo tutakataa. Kwa hivyo hii ni uporaji na tunasema lazima stadium hii imaliziwe. Labda unahisi swala hili pengine linachangia kuvunja vijana moyo hasa walio na talanta ya michezo? Ni kweli kabisa swala hii. Mimi kwa majina naitwa Kombe Kazungu. Kitu cha kwanza ambacho kinachangia kwa kuzorota kwa vijana, kitu cha kwanza, nafikiri hata nyinyi wenyewe mnaona vijana wengi ndani ya Mombasa wameshirikiana katika utovu wa nidhamu wa usalama. Hiyo yote ni sababu hawajakumbatiwa na kuenuliwa talanta zao. Viwanja vingi vimeuliwa na kufikia paka saa hizi tunakamilisha ule msemo unaosema an idle mind is a devil workshop. Ujue kufikia paka saa hizi wanasiasa wetu wanatuadaa na kutudanganya na vitu ambavyo havina msingi. Ukiangalia
Nyakwara Mugiajong wantiere kod ng'ikruok matin kanyo e yor tudruok mane momiyo kine picha yo makare kanyo network chal ni chendo mana matin kata kamano kamana inya George Aoko ka intiere county ma Mombasa kuom bago twak gi jo Mombasa ogeno ni ten county ma Mombasa biro bedo ka winjo ywak mar jo Mombasa kendo gitie ka gedo mano mar stadium magiwacho ni osedeko ma pok orumo kuom kinde malach. Achako DCP Molin Achayo ka intiere county ma Kisumu wach ni mogik mana mapiyo piyo ka watieko e bwo nyiriri 30 Molin. Wach na mogik en ni Joyce ka dok piny mar disposable income joma nyaka ma gino bro hinyo mogik bende ma samoro ne ok wawacho gin jo kembe mag bengi ma mi chiwo hola nikech ing'eni sama ing'ado mshahara to ichako gi priority areas gibro ng'ado ma statutory go to gik gimoro miluongo ni loan deduction jotich mang'eny bro dhi below a third rule kae to nyiso ni pesa mano nego beni gichulo bengi mane hola mane gikawo ok gibichulo mae biro miyo non performing loans mag bengi mang'eny dhi malo kendo biro ketho ohala mag jo bengi kendo mano kendo biro duoko uchumi marwa piny. Koro an gi madawachi ni ochuru to nyaka wachul to ko chule to sirikal bendo bed responsible e tiyo gi pesa ma jo piny ogolo e yor oshuru. Erokamano ahinya Molin Achayo kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono chop Kisumu kono mar mondo mi riwri kod wetwak kotudore kod osuru obembo jopiny. FCPA Bernard Siero wachni mogik ma kori wacho cha bwenye riapar. Erokamano Joyce mogik anyalo wacho ni anyalo advise jowani they take advantage of tax compliance to be compliant in tax. It's cheaper to be compliant than calling you be on the wrong side. Then penalties are normally very heavy. Then your money business, small business especially, you take advantage of looking for advice, tax advice. One gi jo molony manyalo konyo ga weche mag taxes go. Erokamano ahinya FCPA Bernard Siero wach ni mogik ata kwatieko. Erokamano Joyce. Mana mapiyo piyo thuolo marwe morumo. Ni kato bedo ni serikal golo osuru kuomwa gitime gik ma jopiny neno ni gini no kaw kuomwa otimo kama. For example kaka ineno minewa wacho ni ka gidhi osiptal to onge thieth. Pinje moko ni nitiere mane Kenya ni mbele gi. To sani gi kalo Kenya nikech osuru gichoko serikal timo gima gineno kendo GDP odhi malo kabisa. Mar ariyo adwa kawo thuolo kendo kiyiena mar rwako ji duto teman luo Nyanza ni mondo oriwre kamoro achiel mondo ti kanyakla mondo wayud dongruok mopogore opogore. Mar ariyo kendo adwaro kwayo jowiamen SDA Church ni wan gi arambe tarik 30 this month. Erokamano ahinya Athatito FCPA Bernard Siero kachiel kod ina CPA Molin Achayo kuom kawo thuolo maru okinyi ma kawuono mar mondo mi ubi wago mbaka e chenro mar mbaka oromo kata tek Nyakwara Mugiajong inyalo mana manyo yore mopogore opogore minyalo survive godo kata bedo ni nitiere usuru mathoth ma ing'ado wagi sani nyakwan many mana means of survival. Iber kod odiochieng' maber Nyakwara Mugiajong nyaka kendo waromo odiochieng' makiny oriti masani nyinga Joyce Oduor.